Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Counties go koma woke ho maroka kamar pin Kenya. In total, what we are today sending out in terms of food, we are sending out 4,000 food to cover 4,500 households. To kod jodak Wodma Central seme yogorach marapaya kod olalo mani apaya ni ndoma wuok Kombewa kochimo Bodi. Chandruok mang'eny gi e yorwa ma Kombewa Bodi Road. Daraja nomukre sani dhi higni 2. Wadwaro Mheshimiwa James Nyikal mondo ne kaka timowa. Ne mago to kod moko mathoth bende ikoni e mesa mar kawo weche odiechieng' ma kawuono ni India rakini machiegni winjo weche manyien go koro yonindo mar Ademba. Nyinga en Tracy Ouma machiegni. Ker ma pacho kaendi Migosi William Samoei Ruto odiechieng' manyoro ne ochiwo puoch kod paka kanyo kone jotelo ma bende nodhi e ng'welaro kombe go kuma bende nitime pacho kaendi yiero madundo mane time kuonde chung'od bura ma opogore. Kane oloso Ruto ne okayo ganda jo Kenya mondo koyie otweti achiel kendo kigiyie mondo pogi kanyo endo kod siasa go mag dhoudi. Musikubali tugawanywe kwa misingi ya ukabila. Ni mnanielewa? Hakuna mtu amechagua kuzaliwa mahali amezaliwa. Hakuna mtu hapa amechagua mzazi yake. Si ni mambo ya Mungu. So mimi nawaomba, kwa sababu unasikia hao jamaa wengine unasikia wanafika hapo wanasema nyinyi Waluya, nyinyi Wakamba cousins, nyinyi Waindi, nyinyi sijui nini. Hawa watu wakikuja na hiyo maneno ya nyinyi wa kabila hii wa kabila ile, housing inafanyika kila sehemu ya Kenya. Masoko inawezekana tujenge taifa letu kwa pamoja. Sio lazima mtu mwingine akose ndio mwingine apate. We can all get. To kinde ni endi bende makoro liet mag siasa medo dhi nyime kod dwolore pacho kaendi. Riwruog siasa bende koro keto kanyo tesre piny owacho ma pacho kaendi ma bende otelie kanyo endo kod jotelo amachalo kaka Rigathi Gachagua kaachiel kod Kalonzo Musyoka. Oramo ni kata nade to gitero ker ma pacho kaendi Migosi William Samoei Ruto dala yiero maduong' mabiro e higa manyien mar higa 2027. Odiechieng' ma kawuono ni endi gibago romo margi kaunti ma Nakuru kama gidhi nyime kanyo endo kod yalo injili mano endo mar one term. Kano telnegi kanyo kod Linturi giyango ni kata chieng' rieny kata koth chwe ker William Samoei Ruto nyaka dhi dala e higa manyien. Saliti jamii na vile umetusaliti sisi sote, umesaliti wa Kenya, umewadanganya utaweka pesa mifukoni, atasha shitafanya kazi. Tamni magi to biro to kaka oro mapek kaachiel kod kech mochuochieng' osebedo kakoro ogotache gwengego kumag huhu mar okak mar piny Kenya. Kina bende ni chiwo market kod mano endo chiw siep mager ni ng'ata bende biro yudi kakoro uso chiemo go koma serikal chiwo ne jogo ko modak e county nendo ma Garissa ibiro kaone ondamo mager mar chik. Where value is being added. So I sincerely wish to implore all the donor and the partners to be dealing through the county-related department of donor relations so that we also are seen to be respecting the policy that was signed between the county and the institutions. In total, what we are today sending out in terms of food, we are sending out 4,000 secured and distributed equitably to all citizens in Garissa. Secondly, I want to promise that the food which has come is not for sale.
Those who will be found selling this food will be held and will be held capable and will be prosecuted in the court of law. So we don't expect any food to be found or any animal feed which has been provided by the county government and the national government to be sold anywhere. Kindegi okiwa bende weche mag siasa pod omedo go tache kuno opogore tu mar piny Kenya kaindi. Kama bende Edwin Buchesa endo mar ODM ni kanyo kod lek mar koroni yudo kom mar jalup ker Mathur kaindi yiero mabiro maduong' mar higa 2027 jodito kaachiel kod johera mag duond bura endo mar UDA oramo ni gin gibiro mana siro ker William Samuel Ruto lwedo kapo ni biro dhi nyime kanyo endo kod Kindiki kaka jalupne yiero maduong' mabiro higa manyien mano endo mar 2027. Giwacho ni jo ODM odego chung' malo lek maket kod mano ka giwacho ni Kindiki ok nyal bigore komno endo momako ka koro nyaka gi kinde ni endi olewo maber oseneno mag tije motimo nyaka beneno mak komno endo mar jalup ker Mathur kaindi. Kwamba kwanzia yule wa Minyoro atoke. Sasa sisi tumeona serikali iko katika ngazi ya kisawa sawa. Huyu msaidizi ameonesha ukakamavu, ameonesha haki, ameonesha utendakazi, na sisi kama chama cha UDA twasema Kindiki 2 term aendelee 2027 akienda mbele. Na sisi tunatafuta msaidizi atakuwa msawa kwa kila mtu. Sio kwa kama vile tumesema tutaki rais mkabila na tukamchagua William Ruto kwa uwezo wake. Pia huyu naibu wa rais tunamchagua kwa uwezo wake, sio kwa dini yake, sio kwa eneo yake, wala sio kwa kabila yake. Na nilisikia watu huko wakisema ati tuko na changamoto. Apuri, peleka salamu East ya Mount Kenya. Waambie sisi hapa Pwani naibu wa rais wetu 2027 ni Kithure Kindiki, na rais wetu 2032 ni Kithure Kindiki. There is no contradiction. Na mimi nitaibeba hiyo hapa mgongoni. Hatutaki kuleta sera za ukabila. Watu hawali ukabila, watu hawali maeneo, watu wanakula performance, watu wanakula ile ukweli katika ule rais. Na mimi naibu wa rais, mimi nahudumu kama Secretary General. Nimefurahi sana kuona manjano imetapakaa ndani ya lunga leo. Hichi chama cha mandano ndio kitakuwa chama cha Pwani, na ndio kitakuwa chama kitakachoweka msingi. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto ndio yule rais ametuletea hapa poti ya Shimoni. Akawadhi nyime kanyo ekoni jatend migao mar thieth pacho kaendi migosi Aden Duale okwedo weche bende koro liekore ni nitiere omenda makoriro mokanyo bilion 10 mabende olal kowuok e kumbano endo mar thieth mar SHA. Duale kinde mane loso wacho kanyo Duale kinde mane loso nyim komiti endo mar od buch Senate wacho kanyo eko ni omenda molal onge ka bende olero kanyo eko ni SHA dhi chulo omenda maromo kanyo 500 ne jotuo mowuok pacho kaendi mabende koro yudo chenro mag thieth e pinje maoko. Kama kamano biro mana timore kaponi ute thieth bende jotuo go nitiere oyie kanyo kod tiyo kod kumano endo mar thieth mano endo mar SHA. There have been no loss of 11 billion from the Social Health Authority. Figure which currently in fact has currently stands at 12.7 billion as of today, represents the claims that were flagged, the claims that we rejected, and the claims that were unpaid by our digital superhighway gatekeeper. So these are money that we have saved. These are money that if NHIF was in place today and was using the manual system, this money could have been paid to provide us. And I'm ready to give this 12.7 billion that we have rejected, that we have unpaid for, that we said we will not pay because of number of reasons, because of fraud.
Jalup gavana ma kaunti nendo ma Kakamega Migosi Ayub Savula okwayo tendo bila mathuru kaendi mondo koro koyie tondi jalup jagoro maduon bura nendo mar DCP mano Migosi Cleophas Malala kabendi tuje kanyo endo kod ne keto tulo ekina bende yiero madundo ne dhi nyime kar chung'od bura no endo ekina bende yiero mag adundo ne dhi nyime kanyo lose par Elfas Shakala Malava kan bende no loso kanyo par Elfas Shakala MCA mabende no yier kanyo endo kod otiko maduon but siasa nendo mar UDA Ayub Savula wacho ni jatelo maduong' kaka Malala okonego bedi yudo kanyo kod ketho mar keto tulo ekina mabende timo yiero e kor gwenge. Mimi kama mtoto wa pasta sikubali yale ilitendeka hapa na mheshimiwa Malala. Hii wakabarasi walinyima huyu mheshimiwa Fernandes Baraza kura. Sasa hii upinzani ati Rigiji mtu ya Malala, ati Uhuru Kenyatta mtu ya Malala. Hata washikane namna gani, hakuna siku mtaangusha William Samoei Ruto. Hapo ndio tutamama. Siruta tarudi tu. Siruta tarudi. Mimi nimeingia UDA na nimeshikana na Fernandes Baraza. Tusonge wapi? Tusonge wapi? Kuna mtu hiyo position atashinda kweli Ruto kweli? Angalia Matiang'i anakaa kama kiwete. Amenona sana, hajaenda gym. Angalia huyo Rigiji anatembea ni kama anataka kuanguka. Angalia Uhuru amekunywa pombe mingi mpaka amejisahau. Huyo mtu bure kabisa. Sisi tusimame na William Samoei Ruto, na mheshimiwa wetu Fernandes Baraza, na mheshimiwa Ndakwa na MCA Wanamberi hapa Malava. Asanteni na Mungu awabariki. Tanya na Marakala TV na mondo akawyo yo madundo to kinyerere macho kadogo dhi nyime kaendi cholo lweche manyien mapodi nitiere mesawa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo migawo mopogore opogore koro ni to ijiwo mondo koro nywak lwedo e kampen mar rito alwora ma pacho kaendi. Chenro maket kod mano endo no chake kaunti no endo ma Kilifi, kama koro chake e kar chung'o bura no endo mar Vipingo. Wacho kanyo eko ni koro kaber to jodak duto nego ng'i kaka iwito gigo eko minapo godo nyithindo kata pampas ka apisas mopogore opogore mochung'ne weche go mag rito alwora oyango kanyo ni kowit pampas kamoro amora to koro ibiro keto ngima jodak kata ngima ji e andaki kalore kanyo ni tuoche modhuro bende koro nyalo biro mako ganda jo Kenya. Kuom mano ojiw ler mondo riti e kinde duto. Lengo tunataka tusiweze kuona ama kusiweze kutupwa hizi nepi zenye zimetumika kwa sababu zina madhara, zina kinyesi, zina contain bakteria, na sasa wananchi wakizitupa ovyo ovyo na kwa mazingira zetu zinaleta magonjwa na pia zinachafua miji zetu na fuo zetu za maji. Bado washikadau wajajitokeza vile. Wale tayari wenye wamejitokeza ni unaona ni municipal, ile nilisapotiwa na municipal ya Kilifi, sasa hizi ni municipal ya Mtwapa, na ndio sasa tunataka wadau sasa waweze kujitokeza ili tuweze kuimeki kitu ikue important. Ama kweli kinga ni bora kuliko tiba.
tuko hapa ili tujue tutafanya nini na itakuwa namna gani. Mimi naomba tuseme hivi, tukihamasisha watu jinsi ya kutupa ama watu watupe wapi uchafu wowote, naomba municipality ya Mtwapa ama Kilifi ituletee enough dustbins ili iwe zile pampas zitaikuwa mahali fulani hivi. Kero ya vibinda hivi vya madiapers ni kero kubwa sana ambayo lazima tuitie maanani. Kuna nyanja kama 5 au hata zaidi ambazo lazima tuzizingatie, tukijua kwamba kwanza vibinda kama hivi vikitupwa ovyo vinaleta magonjwa. Kuna magonjwa kama magonjwa ya kuharisha, kipindupindu, homa ya matumbo, kuna minyoo aina tofauti ambayo inazidi kuwa ni magonjwa yale ya juu kabisa katika hospitali zetu, na ni magonjwa ambayo tunaweza kuepuka. Akadogo nyake county ni ndima Kisumu kanyene jadak ma Central seme koro ni yogorach mara paya ka chielo kodola al makoro bende wuok kanyo kombewa kochomo bodi kane giloso kanyo kod Kala TV joboda boda ka chielo ko joloko hala bende wuok e gwenge gweko wacho kanyo koni olalo no makoro gedo maro se chung kum thuolo malach oseweyo gi kanyo eko ka gin kod ngikruok ka chiel ka bende olalo no osebedo kanyo ka wito ngima ji mathoth gikwayo jadbura ma Seme Central James Nyikal mondo mir ko yie to mondo koro donje wachno endo mar loso lalono mapiyo. Jodago eno bende koro odong ka wuoro gimomiyo osebedo ka weyo gi chien e chenro gweko mag dongruoge mag kor gwenge makono endo. Waseneno chandruok mang'eny gi e yorwa ma Komba Body Road. Daraja nomukre sani dhi higni 2. Wadwaro mheshimiwa James Nyikal mondo ne kaka timowa nikech ok onego bed wachande to entie to nitie nderi mamoko ma iseme kato beyo. Wadwaro ni otieknwago nikech wan ok dang' wabed ni wachande wachalo ntiki. Ndara ni wasebedo kwaluwe chakre 2022 korach nyaka nokethre. Osanego ji 6 kata nyocha nitie kijana moma wendo mano oa mana yo bodi kocha kobiro to donje daraja kanyo odonyo motur sani pod en hospital Kombewa ka. Koro ndarani osebedo ka inyowa ka koth ochwe kata koth achiel kende kama to kilu ndarani to ma ndara mwachiemogo. Dr. Nyikal duogi mondo ine kaka ground chal nikech webet ni Nairobi to ainyre kae ka koth ochwe kae ok wanyal kalo. Sani wuon puodho edino puothe dwano pur. Koro wai chandre seme nyaka nene to in mheshimiwa ni tiyo. Daktari odich mana ni en gin sani gin jo Linda ground, gin jo broad base, gin babu gi sufuna makumora mara magidhie magigoyo. Koro idwa Linda ground to ndachi ine ground ndara chal nade ka. Idwa ni ndaro negwa mondo kwatimo. Kok wan jogi seme kata nyiswa kawuono ni wan ok wan jogi. Nderni ma West seme ber ma itimo negi gine ega ka ega. Iloso nderni ma seme. To kara koro ma sende olim ndarani ma ok mari koso. Samson Goya. Gima nene ndarani en wach marach madwa nyiso James Nyikal. Koro losnwa ndarani nikech ndarani miyo ikwalowa malich apikni wadhi. Adwa nyiso James Nyikal ni koko iko ndarani 2027 dhi dala moriere wach achiel adi achiel. Kapod wantiere mane kaunti ni ndima Kisumu hayudo kanyo ne jolony mawuok e North Seme nobedo kanyo kod bura moyiedhi kama ne gimbeko ewi kaka inyalo chwal ne gi weche go mag chenro mag dongruok ama gibiro bang' jogweng' makono eko oywago ni gidong' chien ne weche go mag dongruok e gwenge go. Justus Adoyo ne giler mathoth. Jopiny e gwenge go mag North Seme sub county Kisumu county gikone to koro ne oketo wigi kanyakla kendo gimbeko ahinya to okenge mabiro nyalo goyo eneno ni weche go mag dongruok odhi nyime kod chwale gwenge go eko makono. Chien Central Seme kucho wan gi bura moro. Ka bende kinde twak ma kamano jopiny go eko no yiere nyawang'o gwal ni gidhir malo wuod gi Jojarodi mondo mi odhi olar kom mar MCA gwenge go eko makono kako okang' mabiro neno ni weche go eko mag dongruok koro biro chwal machiegni kodgi. Kawuono ni ne waikoromo mondo wago mbaka kaka jo North Seme. Mbaka wa makawuono sana ne wadwa ni wawuoye weche mag somo, weche go mag yore mano ndara, to weche mag thieth bende,
to ineno kaka sani gima wadwaro ni nyithiwa matindo otim tije mag lwedo kendo mane thoro wach neno ka wan gi jo semi technical kae they have come tent here mondo ginyis nyithiwa ni to kidwa timo course makama idwaro ni bed gang'o. Migosi Arodi koro lero ne Kala TV ni moko kuom wechego eko mabende gidwa kete ma inoting'o wechego eko mag somo. Nikech sani yudo ka nitie nyithindo manodhi otimo course moko maybe ne ok yudo guidance maber. Oyudo course manyaka government ema ndike konyalo tiyo. Yudo ka nitie nyithindo mose stay oko more than 15 years pok ondikgi e formal employment. Koro why encourage mondo nyithindwa mondo miyo tim tije mag lwedo kata kobeno timo gimoro. Kata bed mana ni en ng'ama ber co-curriculum activities, but at least obed gi certificate ne moro makata kodhi office to nyalo siemo. To bende ndalo mane indiko ji ni tich moro amora osekalo. Sani kidhi office ng'ato kata kidhi dwaro rito penji ni in gang'o. Ka bende Arodi notiyo kod thuolo maket kod maende kwayo jende pacho kaendi ni kagiyie to ginyal ero tijego eko mag lwedo. Ka bende okwedo malich mokalo moko kuom josiasa pacho kaendi matiyo arietha kod jende maket kod mago. Hooliganism ni biro kamae nikech nyithiwa mang'eny onge tich. Ka nyathi osesomo 15 years kaka natiyo office ng'ato biro no en gi good papers onge tich koro kwa yudo jasiasa moyie miye siling 1000 mondo dhi obaki idi kata dhi ogone ng'ato koko to biro timo mano. Mane momiyo an poda feel ni tije mag lwedo e kindo kata kendo adwa na encourage nyithiwa kata mosebedo nosetimo degree. Still you can go kata kitimo degree mondo idhi tim kata tich moro mar lwedo certificate. And yena mi kata example mar nyako moro notimo education. Nyako ni chodhi otimo tije mag cosmetic. Moya okare kendo koro ndiko ji. Kendo wacho maber ni ndiko no. Chieng' mana ndike ema no bi to ko bi wuok no dhi dwaro tich ka TSC. Ka bende moko kuom jopiny mabende noyuore nyasi maket kod maende opoe malich mokalo okang' mabende nokawo kod jo North Seme go eko. Lawrence Oginga en achiel kuom jodak North Seme kono. Wan kaka jo North Seme wagombo ni lokruok e sekta mar somo, tudruok mag nderni, weche mag health, weche mag water, clean water, to gi weche mag livelihood, weche mag food security. Ka bende dho Lawrence Oginga noero osir machiegni kod Mikae Jena Suo Kabasta Kagai e kind jobura mamoko. Waremo gik mang'eny nikech kata osiptal wan ka nyathi ng'ama mama dwa nyuol to dhi mana aluor kata kombewa to wayudo ka mine bedo kod shida mang'eny mag wuodhe machalo kamago. Kora wagombo ni konyalo yudo telo no to nyalo konyowa kendo nyalo konyo minewa matindo manyalo bet to gi nyithindo mag sikul. Nekech wasebedo kod MCS to wahinyo bedo maboyo pok wayudo mabutwa machiegni. To nyo waparo ni koyudo to nyalo timonwa maber moloka kosebedo kotimonwa ga kata pok oyudo. Nitie shida mwakale mang'eny makorka somo. Inwa ka samoro sekta mar somo ok dhi maber ahinya nikech samoro onge gimiluongo ni onge yani keto ji mar mondo mi ong'e gimiluongo ni mobilization mar mondo ji ong'e importance mar somo. Inwa ka samoro bedo matin jotendwa kwa seyiero to gidhi gi relax o gikel experts manyalo timo capacity building mar mondo ji ong'e importance mar somo. Ne Kala TV kowuok e North Seme, Seme Sub-County, Kisumu County, and Justice. Lipod Justice Adoyo na bende koro kelo e giko mar weche manyien yoneno mar adimba kidienyendi mar diero odiochieng' mana kaka pile imedo kete wang' jowi mari mar Kala kama bende pod idhi nyime kanyo kod yudo chenro moko mabeyo mamoro chunyi. Weche manyien gini kelo ni kod Ana Tracy Ouma oriti masani.